Mag NTSA komako rekodo bila mag ndara ochako timo apedha ne nyamburko e kaunti ma Kakamega kaka achiel kuom yorego mag duoko chien masiche mag apaya. Apisago oketo ohinga mag geng'o nyamburko e gweng' ma Iguhu e apaya maduong' mowuok Kakamega kochomo Kisumu kendo mako nyamburko modhuro ka jowuoth bende noyudo achiedh nade e kindeno. Wilson Sankei ma en jata tije mag NTSA e gweng'no makono bende otayo chenro makamano komedo ni chenro mar timo apedha ne nyamburko biro dhi nyime apeini te e gwenge mag imo mar Kenya. The operation target all forms of non-compliance to Traffic Act, PSV Regulation 2014 and KS 2295 2018 standard, and the traffic violation of interest, or the ones that we arrest, basically are without road service license, without inspection sticker, without driving license, without speed governor, and also defective motor vehicles. If you see their vehicles, this goes to Morokomen. Their vehicles is so pathetic. In fact, if we find one, go to the current that is here is just pathetic. Just work on it. Then number two, let them work on the road. The road network itself is bad. The road here is not marked, especially when it rains. You cannot differentiate left or right. It is so sad. Kwanza nitampongeza mheshimiwa Murkomen kwa mara ya kwanza, sababu sijai muita mheshimiwa, lakini kwa leo nimeona hili ni jambo la maana. Kwa sababu kama hili shughuli nzima ilikuwa kuanzia hapo awali, tungelikuwa tumesave at least maisha ya maabiria. Koth maduong' osebedo ka chwe pacho ka okelo midhiero